Okay. Okay, kapok iduoko gima Jared wacho to bineno ka ODM pod dhi bedo gi mbi manen godo chon Kaluo koni. Ke Jared wacho mulo gimoro kanyo ni ODM te chama ma Kaluo. ODM ten chama ma wahero. To chama ikelo ga mond kaogo loch. ODM sani koro celebrate igni 20 nyaka nobi. Hawi marach igni 20 gi wasedhi ombulu nyading'wen mar president. Waluong ni yiero maduong' makelo president. To pok ODM oyude. Koni kidok sigana moro matin yena yie mondo wachi. Jared ni 202 ne wan go e matoka kane wadhi kao Riaga gi Jobo Mino mondo Raila obi wach Kibaki tosha. Jared ni wago mabor ahinya. To ndalogo ne Kibaki odonjo gi National Rainbow Coalition. Koko kano donje to dhi oduogo gang'owa PNU. Oyombogo bedo go president. Kotuko PNU odhi olal. Tindi winjo ka munya kakni kode Meru kucho. Kibaki kowuok Uhuru manosetemo gi KANU obolo KANU obiro gi the National Alliance Party. Oyombogo bedo go president. Kakni obedo mbele ka. Koro dhi obole ochako Jubilee. Chako Oyombogo donje. Koro Ruto nyo donjo gi UDA gi Gachagua. Kakni odonjo mbele Gachagua yudo ni makosa manotimo no donje UDA ni to noonge matoka mane nyalo tim go nego kwayo. Kose dire oko. Ngeni Uhuru bende ne nigi teko mar diro Ruto oko but noyudo gach mariek ni ikitim mano. Momiyo nogolo kalatas maduong' mar serikal, kalatas namba 1 mar higa 2018 mane koro kao tije te mane jalupne timo to miyo siepna moro miluongo ni Fred Matiang'i notimo. Omiyo loch nodhi. Gach maber yando tamo Ruto modhi otimore nade? Ogolo Gachagua. Koro mach liele piere. Gachagua koro timore nade? Koro kelo DCP. Ang'o matemo wacho? Atemo wacho ni hapwa poko bedo gi ODM ni. Omiyo to chal no se neno negi ni kwa oseyombwa ya 4 inyadhi yombwa kende 5. Koro kara watema kar dhako matin ka. Heo minjo kori wuoye kia namba 2 kia wan nyithi nade to yeno biko nun wajumbe 88. Wajumbe 88 to bedo nyithi kie nang'o. Omiyo mbele kaka neno mbi mar ODM dhi dok piny. Mae momi neno kata mana yiero matindo mabiro gi. Rapar motim mar mosenindo Raila Odinga man Nyasaye ket chunye kendo kamokwe. Rapar miringo go mabeni. To nyithindo be timo penj. To ket rapar mana but sikul. Ing'iyo kode yiero matin mar Kasipul chan kech otek matin. Ng'eni Kasipul chiegni gi Nyakach. Wedena ni kunyo. Yiero no tek matin ne ODM. Nikech jopiny koro yudo ni wanyalo yiero jatelo maber kata ok en machunga. Chon yandi wacho ni kata en mana paka to en machunga en emodhi. Sani mano koro pogore. Sani ya kibedo da ng'ama osetiyo ne jopiny kata jopiny ong'e gik misetiyo. Nikech ok ochuno bende nyaka kuong yieri mondi kiti ne jopiny. Kaka an Nyakach kama wae kodi kacha. Kidhi kod anyalo siemo na asetimo ma to pok to oyiera mujumbe. Koro kibi mana ni in nyaka yieri mujumbe mondi. Jopiny sani nyalo goga ng'ato kogno. Kata ine machunga, kata ine wheelbarrow. Tidhi adhiya. Nyamorigi ni luongore ka ni Ramogi Professional Caucus to wheelbarrow ema gidhiro. Neno. Nikech Ramogi no wan dagise luongowa. Wan professionals. Nyamori nitie ka obro duogo penjo. Lakini Nyamori ne kao yo mopogore gi mbaka wani. In idwa ni wang'i